Oganda mong'ol manigi kod ng'ol mar obwongo kod tuo mar autism e kaunti ma Kisumu kwa mondo piny owacho konygi rango kaka inyalo tiek midhiero ma gikaloe e yudo chenro moyiedhi mag thieth. Kane giloso kawuono e boma ma Kisumu, oganda go yango midhiero kaka mag akwede, jwang' to kod fuok mantie e okumba mar thieth mar SHA kaka midhiero madongo ma gikaloe kendo gimosemiyo gidong' chien e weche mag thieth. Ripota marwa Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. Sirikal oselando nigi ng'ado 2.7 mar the employees ma Kenya. Giwacho ka gitiyo gi nyingwa ni gikonyowa godo ka gichulonwa godo SHA. Wan wasedhi osiptal. Wadhi mokalo ji 10 e group. Wayudo ka SHA wa ok ochul. Wayo sirikal mondo giwe wuoyo mana e wiwa ni gikonyowa to konyno to ok wane. E twak margi kod Ramogi TV e boma ma Kisumu, oganda gi modak gi ng'ol mar obwongo, jokene ratichgi kaachiel gi joritgi oywago midhiero ma gikaloe e yudo thieth pacho ka e ute thieth mopogore opogore kaachiel gionge mar chenro malong'o mag thieth ma oketnegi. Kanotelnegi kod jakene ratich joma odak gi ng'ol mar obwongo, Lois Akinyi Omondi, jotuo gi ywak ni kata mana ndikruok kaachiel gi chenro mag okumba manyien mar thieth mar SHA osebedo matek mokalo negi. Sama koro ne giamua to giwacho ni ji bro chako gi ji tetete chako gi level 3 kadhi e level 4 kadhi e level 5 kadhi e level 6. Wawacho ni ya mano ok ne gitiyo gi chik mar persons with disability. Ok ne gikawo pachwa mokwongo be ok ne gikawo pach doctors wa. Riwruogni koro kwayo piny owacho mondo ochulnegi okumba mar thieth mar SHA kaka yor neno ni giyudo chenro mag thieth malong'o kendo kowuok kuom jolony mane rangogi kaka chon e kinde mane gitiyo gi okumba thieth mar NHIF. Koro wadimand ni sirikal usetiyo gi nyingwa ndalo mang'eny chulnwa uru SHA. Koro nyaka wabed thuolo gi kama wadhieno ma wabed gi trust. Wan ok wang'iga gi ng'ata ng'ata. Koro kuonde ma uterowago onge hera ma waseyude. Jonyuol kod jorit mag oganda gi bende ogolo duondgi ka giyango midhiero ahinya to mag omenda ma gikaloe e rito nyithindo man kod ng'ol maket kod magi. With the time I may not be there. Seche ma onge to nyathini bo timore nade. To kapo ni nitie kuma sirikal okete ma at least onyalo access SHA matiende no nyathiedhore, and mano is one of the basic things. Onya yudo cash transfer cha nyakonye matin. Na kwayo sirikal koyie to yong'iye jok mong'ol man gi tuo mar ng'ol mar obwongo. Bende gimedo ni midhiero ma gikalo e pile ka pile e hawo chenro mag thieth makare thoth mokalo kamoting'o akwede e kuonde yudo thieth e kuonde ma gidake kaachiel bende ka gidhi manyo tije. Jogo man gi ng'ol ikwedo e piny montie ni sana kendo ng'eny ji onge gi winjo mar ni ng'ol ni chalo nade kata obiro nade. Jalony kendo jaocho ne jogo modak gi ng'ol mar obwongo Caroline Oreng mar migawo mar Tinada yango dwaro mondo mi piny owacho omany yore mopuch mag keto chenro mag thieth machiegni gi oganda go kendo neno ni gitieko chutho midhiero ma okwako okumba thieth manyien mar SHA. SHA ok oyienegi mondo gidhi anywhere ma gidwaro. Ok oyienegi mondo giyier ma onego bed ni giyudo yedhegi. Chunogi mondo gidhi kuma onyisgi mondo gidhiye. To seche moko inyalo yudo ka ogin familiar gi those places. Ka pesa na onge ma ginyago chopo kuma onego bed ni gidhiye. To yudo ka koro ng'ama girito ni ok yud yath. Oganda ge modak kod ng'ol mar obwongo koro kwayo mondo nywand pachgi e timo lokruoge e chenro mag thieth, ketnegi omenda tenge mag thieth, kaachiel gi keto sir mowinjore ne riwruoge makedo ne ratichgi mondo gibed ka gidago ngima makare kendo ka giyudo thieth mowinjore e bwo okumba mar thieth mar SHA. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo gi thuoloni wakao yweyo machielo kik idhi mabor.